E kuonde mopogore opogore kata e kuonde chung' od bura mopogore opogore mar nyisi kaka chal mar kwano ombulu dhi nyime. Gie thuoloni wadhi achiel kachiel nyaka e kar chung' od bura ma Embakasi East mane kaunti ma Nairobi kae watudre kod jafwambo marwa Judith Omondi. Judith Omondi oimore ka intiere Embakasi East kanyo to nyaka sani chal mar kwano ombulu e Embakasi East ochopo kanye kata dhi nade Judith? Erokamano Joyce. Awinji maber, ageno ni iriyo maber. Embakasi East wantiere African School of Aviation kae kendo kae ma ikwane ombulu mag Embakasi East kata kar chung' od bura ma Embakasi East. Mokwongo ne wasetudore kod joneno marwa ka wan e kar kwano ombulu kae kendo mathoth ne waselalore. Mak mana ni sani wan ka. Mokwongo kane watudore sanduge mag kwano ombulu ne ng'eny kae. Mak mana ni sani kinyalo ng'iyo toka kae Joyce, ok gin mang'eny ahinya mak mana ni kaluwore gi kwan ma nyaka sani waseyudo ombulu mosedonjo. Ei kwan mar mia kuonde go ombulu 234 mane nitie e kar chung' od bura ma Embakasi East kae. 80 kende mosekwan nyaka sani. Mago makoro sani to results mag gineno e yo manyasani makoro to ikete ombulu ma osekwan. Embakasi East kae Joyce kaka nosetudore mokwongo jochung' manochung' kaka jogo ombulu nokadho 150,000. Matiende ni jok mane owuok oko mar go ombulu nokogik kanyo lakini ne owuok atamalo 63 kende. Nyaka sani wasebiro ka kendo wasetwak gi apisa mochung' ne yiero e kumikwane ombulu kae. Mokwongo Joyce kane pok watudore kodi ne nitie rochni moko matin achiel ariyo adek kae mak mana ni apisa mag obila matayo weche mag arita e kar kwano ombulu kae nose kweyo weche ma kamago. En ni apisa mopogore opogore mane yae kuonde luto ombulu mopogore opogore ma bende omolo kae kod sandugegi ne temo chwalo ng'ur margi ni sa odeko to bende ok gine ka lai songo mbele mapiyo kaka ne giparo ni onyalo songo mbele. Mak mana ni nyaka sani wach ma kamano oselosi kendo chenro dhi nyime kaka giparo ni gidwaro. Nyaka sani mwalosie ni Joyce, ombulu mosedonjo kae nyiso ni kwang'iyo ombulu mar jolar tend kom piny Kenya, Raila Odinga sani nyaka sani ni nyime kae gi ombulu moloyo 17,000. Raila Odinga ni kod 17,343. Mano kwariwo kwan mag ombulu moa e kuonde go ombulu 80 kuom kuonde go ombulu 234 mantiere kar chung' od bura ma Embakasi East. Raila iluwo machiegni kod William Ruto mantie kod ombulu 10,130. Wajackoyah luwo Ruto kod ombulu 117 ka chien kanyo bende nitie David Mwaure man kod ombulu 76. Kwang'iye kom mar jolar komb gavana mano e kaunti ma Nairobi Joyce en ni Johnson Sakaja nyaka sani ni nyime mar Polycarp Igathe kod ombulu maloyo 30 kende nyaka sani. Matiende ni Sakaja ni kod ombulu 13,150 ka Igathe to nigi 13,118 kanyo. Oluwe kendo ng'wejni en very tight. Ang' nwang'e ni to e komb laro gavana kae gidhi nade kar chung' od bura ma Embakasi East kae to kata ok en East kende to kata mana kuonde moko kaka South, North kod West. E kom mar Senate Edwin Sifuna nyaka sani ni nyime kod ombulu 16,719. Iluwe machiegni kod Margaret Wanjiru man kod ombulu 9,262. E kom mar Woman Rep mano kuma nitie machiegni jok maluwore machiegni mano Esther Passaris kod Millicent Omanga. Passaris otelo kod ombulu 15,818 ka iluwe machiegni kod Millicent Omanga mantie kod ombulu 11,106. E kar chung' od burani nitiere jal mane nitie kae kaka jatelo mar jaod bura ma Embakasi East mano eno Paul Ongili kata mong'ere kaka Babu Owino nodok mar laro kombe kendo nyaka sani pod otelo kaluwore gi ombulu ma osekel kae kendo mosekwan mano maya e kar kwano ombulu 80 ma osemiwa kwane nyaka sani Joyce. Babu Owino kata Paul Ongili otelo kod ombulu 16,300 kod 730 pole. Babu Owino nochung' kod otiko mar ODM. Iluwe machiegni kod Francis Mureithi mar UDA. Ng'wechni kane watudore kod Nyakwar Ramogi mokwongo en ni Babu Owino ne beto e, o, e, o Francis gi ng'wech mabet lach. Nyaka sani aneno ka gilawre kabisa kendo Babu Owino sani ni mana mbele gi ombulu 6,000. Manyiso ni Francis Mureithi ni kod kura ma nyaka sani osekwan 10,331. Weche gi ang' nwakelni kae Joyce, pod kweno dhi mbele nyaka sani mana 80 mosekwan modong' pod odhuro. Magi te ang' nwatudre kodi wane ni te ng'wech mar jalar kom tend piny Kenya, mar gavana, mar seneta, mar woman rep to gi mar jochung' od bura ma Embakasi East kae. Mane ma ng'wech dhi nade? Ng'ano moloyo? Ng'ano momoso wadgi? To ng'ano ma odong'? Magi duto ang' nwatudre kendi Joyce kinde ma bang'e kawuok Embakasi East kae to kod Embakasi mamoko. Erokamano. Erokamano ahinya Judith Omondi ka intiere kar chung' od bura ma Embakasi East. Med mana goyo tach kanyo kendo ibiro nyisowa chal mar wach Embakasi kono. Kaluwore ni pod inyisowa ni chenro mar kweno dhi nyime ka bende kweno ma kamago pod ok wanyal ng'eyo kaka obiro rumo. Kata kamano nyakwar Ramogi Ojwang' ang'isi ni podi wagoyo tacha e kor gwenge duto ma pacho kae mar nyisi kaka kweno dhi nyime. Kata kamano nyakwar Ramogi Ojwang' bende